Vicas en riwruok mok mar piny owacho. Okwong mon ne giango kanyo ni jofuambo ema bende osebedo kamana ka igeto koda sirikal kokalo meko mag-gi mana kaka iwacho ma bende thiro duond oganda koda kwan atamalo 80 nikech ing'eno jofuambo kok omenyo nyiso kata ni oganda bende ok nyal ng'iyo gigo ma bende timore e kor gwenge mopogore opogore. Te pinje mag Afrika nyaka Rungajwang nitiere moko kuom pinje ma osenyiso dok chien e kedo ne ratich oganda e pacho ka. Tanno ka pinje go gin kaka Burundi, Sudan, Madagascar, Liberia, Somalia, Kenya bende achiel kuom pinje makamago, Tanzania, kanyakla kod piny mano mar Angola. Men report nyakorom gajwang mabende gitimo ne pinje mago mag Afrika. Iwacho ni pinje 19 e Afrika noketho ratich jopiny. Iwacho kanyo ni ji 1500 nomaki e piny Kenya, mana piny Kenya kende, ji 1500 makoro en kaluwore koda Civicus. Ji 1500 nomaki e kind thuolo mar dwe 6 gi dwe mar 7 mar higani. Nyiso ni dweche 2 go ji 1500 ne omaki. Walsone kotende kod pinje mabende osebedo ka dok chien kanyakla kod pinje 19 mag Afrika machore ni osebedo kata mana ka ketho ratich oganda. Sharon, gigi timore mopogore, awacho ni wan gi legal regimes ma protect ng'ato kata mana ng'ato kane ringo oa Tanzania obiro Kenya ka no feel ne ngimane is under threat to oyiene bedo Kenya ka mondo mi sirikal mar Kenya o protect ngimane. To wasang'iyo kaka sirikal ma Kenya osa treat ji aina gi. Waneno kaka Museveni ne treat decent Uganda kacha. Waneno kaka Suluhu wachore ne ji maromo 1,000 gi wiye nonegi e ndalo mar elections ma Tanzania. To ka wawuoyo ratiro mar oganda, as a human rights scholar, nitie kidienje 4 mag ratiro go. Onego bende jopiny ratiro gi mobedo violated gi gin ratiro machal nade. Wan gi civil political rights, ratiro mari mar dhi participate e weche mag siasa. To ka luasi mar threat imako ji arbitrary arrest ma omaki gima duong' momiyo omaki onge gima omiyo omaki to intimidate you. Koro gigi ne ng'eny Tanzania, ng'eny Uganda, kata mana Kenya ka weche mag arbitrary arrest ne ng'eny, excessive use of police force. Winjo ka report mar Kenya National Human Rights Commission kane giwacho wach mar by election manotimore, ne ok ginyal golo report margi kaluwore ni kata mana wan jo civil society moko ne ok yieni kata mondo idonje polling station to ibedo accredited gi IBC. Koro how do you conduct election ma ok yiene other neutral parties mondo o participate mondo ng'ene election ni dhiye yo machal nade. Koro magi are some of these violations. Then one is social economic rights. Kenya kasa ni wawuoyo right to health. Sharon, ji adi manyalo access our health facilities. To kawang'iyo gi also the rate of this inequality, structural inequalities, the rate of the current rate of unemployment. Nitie yudhe mang'eny sani onge tich e Kenya ka. To gin yudhe kende. Yudhe gi ng'ene with the time gibedo joma dongo. Ka onge tich okadho 35 years onge tich, ochopo 40, ochopo 50. Magi en rocho ratiro mar oganda. En mane ji okene ratiro ni en ang'o. Wan nyaka gi ratiro, you have a right to work, Sharon. And the primary primary duty bearer en teach sirikal mondo create enabling environment mondo mi yud tich. Mano be en rocho ratiro mar oganda. King'iyo the current rate of unemployment in Kenya, the government of the day ogitim tijgi maber. Ema yudo ka the rate of crimes. The last time notimo research in most of these slums, yudo ka gima contribute to this juvenile yudo ka nyithindo matindo donje crime and lack of employment opportunities. To who is mandated to create these employment opportunities? It's the government. Koro mano be rocho ratiro mar oganda. Ka wang'iyo access to education, ji adi masani winjo ka school capitation no dwok piny. Nyithindo adi mobedo affected. Wanyalo bedo ni wadak Nairobi kata ng'eane nyithindo madala. One be right to health ibiro yudo ne to joma nyiri kata mbara this sanitary pads. Nyithindo madala ang'o miyo wan gi iyudo ka institution iyudo ka nitie kata mana CDs gi omegi nyithindo moko machuo to joma nyiri obedo discriminated. Do they have enough pads? Mano rocho ratiro mar nyithindo manyiri gi. Magi gik monego bende wang'iyo. Koro
wachak wang'iyo wan gi sani iluongo gi ne digital rights, fourth generation rights. Iyudo ka the government, the latest report wacho ni ati nitie, there's a fear kata legitimate concern among us Kenyans ne the government monitor call logs mag jomoko. Ne ka gifil ni ja media kata mana ja civil society nitie weche moko mitemo ng'iyo to gitimo surveillance ging'iyo ni to Sharon wuoge ng'a kata Agoro wuoge ng'a. Man is against ratiro mar oganda to otimore e Africa ka otimore Kenya ka moko nego bene gik moko aina gitimo. Wan gi right to development. Is a right. Mano gima ji okiane waluongo ni third generation rights. We have a right to the solidarity rights. Wan kako oganda. Wan gi right to development. Maka ne nitie project mo maber monego bene konyowa. So we have also a right to participate. Ng'ane projects matimore gi. Are we allowed as citizen to participate? Nikech ka ng'ato dhi ogero dam dalau, maybe you okudwar dam Sharon, unudwaro gi machielo. You must be consulted. Koro magi en rocho ratiro mar oganda. Sani human rights principle, any kitimo project moro kamoro, you must involve these people. They must participate. To wasang'iyo policies mang'eny mag sirikal, kata mana sirikal ma Kenya kae, ma people are not involved, but koro do ma Kenya ka wagone the likes of Raila Amolo Odinga erokamano nikech nokelonwa katiba maber ma sani ka ng'ato rocho wanyalo dhi e do mondo do kony chungo gik moko ainagi to gini ong'eny e Africa ka to onego be notimore. Tenadira makene nikech sirikal ema nitiere kod oteku mano mar neno ting' mar neno